kawuono Yes. jo Kenya Association of Manufacturers Yes. no dhi mbele od bura giwacho ni gini dhi miyo ohandgi wuok Kenya ka dhi Uganda gi Tanzania nikech usuru ni malo. Institute of Certified Public Accountants jokwano ISPAC odhi od bura owacho ni gini rach jokama. Institute of Finance and Economics bende ochako dhi od bura owacho ni gini dhi marach. Jolony gi te iparo ni gikia gima giwacho. Jolony gi te king'iyo sirikal mar Uhuru cha ne giloso mna kamano, sirikal mar Kibaki cha be ne gilose kamano, mar Moi cha be ne gilose mna kamano, mar Kenyatta yati be ne kamano. Wacho ni chulo osuru jok dwar moloyo jo mikwanogo magi luongo gi kisungu in a capitalist society ni bourgeoisie, joma represent jomwandu, property owners, capitalists. Gino gidwa chulo osuru, gidwaro ni gikaw remo te tok chul tok mondo country ni odhiyo. Jomwandu ka bwana ni nyaka gol pesa mwandu nikech mwandu no los mana Kenya ka mondo wapuonj go wapuonj go jogona manie gwen kucho makata uniform onge go timo go balance kate polo Nyasaye wacho ni he who gives to the poor lends to me. Oro jomiwinjogo gina gidhi nikech gidwaro ni giyud maximum profit, gidwaro ni gichweri remo. Sirikal nyaka bi magono ke remo to kise nyodho remb ji e Kenya oka to nyaka gol osuru mo alose gi ndara mo ndigo jopuonj mapuonjo nyithindgi mo atimo ang'o. Omiyo Kenya ka jodongo mineno sani kiromo gi jadung moro ng'ama ni malo kata mana umbija kama tibiro yudo ka en from rags to riches. To rags to riches to kiluwe maber tiyudo ka gimogole oko en mana somo. En mana ng'owa somo. To dine ber ni ji somo kaluwore go fuk min ge kata wuon ng'eny ji ok du somo. En mana ni jomwandu go nokoni gol pesa osuru wakaw kuomi mar mitoka ni wakaw to wabiro tere Ministry of Education. Omiyo taxation to ji te nyaka ywagi to nyaka time. Kineno ni ino kidwa golo osuru Kenya ka idwa dhi Tanganyika, idwa dhi Uganda, kuro bidhi yudo osuru. Kidhi Amerika, idhi yudo osuru. Onge piny mora mora, onge osuru. Ng'amo tamore chulo osuru to onge okil. To apenjie gimoro achiel okil. Ere ber ka koro seche igolo osuru kuom jopiny to gima gichak ginene gazet en ni office deputy president dwaro bilion 10 mondo ginyiew mtokni manyien, milion 100 ginyiew mtokni manyien. State House dwano los State House 11 billion. Ine ang'eni eri ni jamwandu inyiew mtoka higa ka higa wachaka ne gi milion 100 ma office deputy president wawachi ni ben ratira dier ne jopiny ujuogo osuru to joma ni malo ema nyiew gik moko mag samane Uhuru donje telo. Uhuru president Uhuru Muigai Kenyatta midinde modonje telo na the State House to gima no opwoga ma pod obwoga nyaka kawuono ni State House ne chwer leaking to stairs nigi bao makinyono to ndeke ne jot alawa sani sababu biro marach kik waketu president ne koro oringi gi mko kote okil president okrengi mko kote wane ndega korengo ka kada nana wuon o kawach nango anyalo ringo gi vits anyalo ringo gi probox wo Kisumu saa 4 achupo ka saa miluongo ji kur ka donje ot to nikech nyochi luonga to jagi luonga koro dhi neno kasunga no me akona temango abiro buy road koro dina biro ge vits at 54 years kibede vits chakama Kisumu nyaka okiyudo muchi nitie gik moko miluongo ni for speed and convenience. President ko wuok di America koro kudwano oting'ri gi ji e KQ ni koro one modest. There are things you don't kidhi kaochi okawai ni president de kaochi nitie kaka jipango omiyo gimoro muwayo ni koro no lwenda nyaka beda lwenda deputy president state house nyaka chwera ni because we're to that level. We are at 3 trillion selling economy. Yes. Or kaka state house kata out deputy president emwa receive foreign dignitaries in the sitting room of the people of Kenya. Idwa ne ka ng'ato biro to go wange kata biden kubiro ka to chiko kuro
Kamala Harris kubiro to chiko kucho. Koro kon renda ringo ka. Oh yeyo ringo. Joturo wa pedu joma bende. Yeyo ni kati. Shabi big one day. Ombija okil